Piny owacho mar Kaonti ma Migori ochako chenro mar gero klese mag nasari sikunde mopogore opogore kaunti no kaka yor bero weche mag somo kaunti ma Migori. Kaluwore kod apisa kaunti ma Migori ma ochung'ne chenro ni wacho ni chenro ni dhi kawo omenda maromo siling $140 million. Sikunde ECD kaunti ma Migori osebedo gi midhiero mag klese kaluwore gi kwan mag jopuonjre ma osebedo ka idho. Chenro mag somo mag ECD tayo kod sirikal mag kor gwenge. Kadobro ni gedo mag sikunde ochakore Migori, jokanyo mag somo jiwo ndiko kwan mowinjore mag jopuonj mag ECD kendo chulgi osara e saa mowinjore. We have a challenge in the school. One was that shortage of the classroom because our enrollment is very high. We have around 180 learners. So now that we have been given that class, I think part of the problem is relieved, but it will not be complete. If we have another extra, which I hope from the courtesy I've seen from our county governor, we are going to benefit. It will accommodate us. Another challenge that we have is the learning facilities. That includes textbooks. You see, the ECD department is involved. We are lacking stationary materials, the playing equipment. As an administration, we know that education is the pillar of development. We do development for human beings, and those human beings must be given access to education at their infancy, at their toddlership, and up to adulthood, so that they can contribute meaningfully to development of a region. Obila kaunti ma Migori ondhiyo nyasore manitero